nyaka wangi kaka Kenya ni nyalo bedo maber kendo walos piny maber. Korka kori provost. Erokamano nyadendi Joyce. Erokamano. Ing'e chandruok ma wan go e Kenya ni en nywando jodolo kata nywando jotend dinde mochung' ne migepe mopogore opogore mag ut lemo. Nikech kaka ikwano gi kanyo nitiere sidienge mang'eny mopogore opogore. To ei sidienge go nitiere bende ji achiel ma midenyo mako ma oseungore konchiel mokawo korgi mosemiyo nying dinde kata nying kanisa okethore. Omiyo nyadendi Joyce kaachiel gi jowinjowa waweuru nywando gik moko duto te. Adwa na wuoka ka wiya ochung' ter ka ng'uta oriere ni kama dolo e pend kanisa mar Anglican ma All Saints Cathedral Ramogi ong'eyo, jo Kenya ong'eyo, nwasechung' mwawuoyo mwawacho gik monego bene timore. Inyalo paro ka jatenda ma Provost Sami Wainaina wuoyo mokwero jatelo wang'e ma onge ng'ama noduoko ka jaod jatelo gone simo to ng'iso ni okabi withdraw gik mawachogo, they remain as they are. All Saints Cathedral wawuoyo kata e weche gieki. Kenya Conference of Catholic Bishops isewinjo kaka Nyolo wuoyo, isewinjo kaka Muheri wuoyo, sidienge mopogore opogore osebedo ka wuoyo. To mar ariyo gima ok nyal nyisi e mbui kae, ok nyal nyisi e wang' jowi kae en ni nitiere gima waluongo gi kisungu ni shuttle diplomacy. E kinde